Luoro nitiere ni kisimbe kod aoche mag pi e kaunti ma Kwale osechako duono kendo kaluwore ni lokruok mar chal mar kor lwasi ma oyangi e kinde nyasi ma obagi ne rowere kod jodongo e alwora ma Kinarini kama jaod bura ma Matuga Kasim Tandaza oyango ni oganda olokore ng'ado yiende kendo ma loko kit kaka koth owinjo chwe. Wach ma koro nyayo oro joditogo okwayo mondo jodak oriwre e pidho yiende kaka owinjore kaka yor kedo kod lokruok chal kor lwasi. Ilikuwa ni ya Kwale na Mombasa, kwanza ilikuwa inatoka Marere. Kwa wale ambao washatembea Marere saa hizi hakuna maji, na kama hakuna maji hakuna uhai. Tukajenga intake nyingine pale Manolo, nayo Manolo ni ule unaita seasonal rain, ni mkubwa, unakuja na maji mengi alafu unakauka kabisa. Marere ndio ilikuwa haikauki, lakini saa hizi maji yameenda. Wale ambao wametembea Chitsanze, Chitsanze Falls pale huu unaotoka saa hizi ni Irachu, hakuna maji. Na naomba in future, hii sio mwanzo tu, Madam Kazi yuko wapi? We need to have inaitwaje, Imara project, eh? Kwale County chapter, so that we're able to involve, include every school in Kwale County, so that we discover these talents. Hivi vikao huwa tunajaribu kuangalia wazee wetu walikuwa wakitunza vipi mazingira hiyo miaka ya kitambo, walikuwa wakirespond vipi kwa disasters or the natural calamities. Kwa hivyo ni mazungumzo ambayo tunajaribu just a knowledge sharing platform, what the young people know about environmental conservation and what the elders know about environmental conservation. Wale watu wa carbon walikumbuka very late. Kwa sababu gani? Ndio wanataka kuangalia miti inaleta nini, ndio wanaleta nini, wanaleta zile zawadi za pesa ili kuendeleza hilo neno. Wamechelewa, lakini watu wa huku wa Mijikenda walikuwa wanajua kwamba miti kazi yake ni nini, na ndio sababu wamehifadhi hizi kayas.